Nyakorom gajong machiegni wadhi nyime gi weche manyien mag oimore. Riwruok mar Powerland Project mariwo jogo matiyo tije e sekta mar lony manyasani ochako chenro masiro mine e sekta no midendo ni Power Women in Tech Movement mokelo nyidende mantiere kod nyalo mopogore opogore kanyakla e chiwo kony ne jopuonjre manyiri kod miyo gi mijingo e tijegi. Mumbu Ndungu mabende njata tije mago mag Powerland Project nocho ni makubad jopuonjre manyiri konyo e tieko chandruok manyidende ahinya ni mar sekta no chuo. Chenro mar Power biro konyo e golo kony mar omenda mag somo kaachiel kod chiwo puonj kod chenro mamoko ne jopuonjre manyiri. Jokanyo mopogore opogore nogolo morgi kaluwore gi kaka moko kuomgi oseyudo kony koa kuom riwruogno ero mar Power to Learn. Conversation because at the moment only 2% of women in startups actually get access to funding, and it's now large amount beyond the $20 million. Now you go even below the bar of 1%, and it's a real disgrace because we are many of us in the tech space trying to push solutions that have like great impact that can really get solve problems like in terms of inclusion, in terms of the environmental climate change issues and so on. Powerland project osakonya omiya yudo skills at least goro gisani anyalo loso gik moko kaka systems ama websites tausoneji, and then mano dhi konya yudo pesa. We decided to launch this movement in the sidelines of the International Women's Month, and our goal is to make sure that we intentionally create communities where these women will feel empowered, so they'll get access to mentorship, they'll get access to resources. We're in 5 countries at the moment, Kenya, with at least on the line since 2022. We are on our 4th